mana mar tieko wachni kende. Kawachako kodi Jared Okello, Nyamori wacho ni gini ok en wach mar kombe, en wach mar dongruok. Wach mogik miwe godo jopiny. Mokwongo ayie gi osiepna Okeyo. No Uhuru Kenyatta no bomb yedhe manoyudo. Machane kuma piny neno te, ma nam muoch. Kuom ma to nyo jo DCI odhi mokwongo mako culprits ma be nyo ok jopinyni. Kato tere court. Court is about evidence. Lawyer ni ong'eyo. Ok inyal dhi e court tikone ji abiriyo ma koyo chamogi. Nyo ok oyudgi gi yath, kata noyudgi gi yath lakini yadhno nyo wago bomb koro tuenwagi. Gigo nyaka ti godo as evidence. In fact, kata chieng' ma gidhi bedo destroyed, application nyaka tim e court. Makwayo court noyienwa koro wadhi wamuoj yedhego e gine. Nikech gin e court sani, gin custody mar court. Omiyo kik wawachi ni mar Ruto ni en sarakazi. Ah, dinyo ok otergi e court ne wamuojogi amuoja kane joka ok oyudi. Mar Uhuru cha ne onge ng'ama nomaki. Yath ema noyud e vessel to muoje. Gima anyalo wacho ne oganda Luo ni pod wan e period mar ywak. Wan kaka jotendgi nyaka wadog chien mondo wa strategize kaka wadwa move kodgi forward. Jakom nyo ok rokni. Jakom nyo gige dhi mos. To kose decide mo make a move, to nyo waneno ka ok en move ma hinyo jaluo. To nyo en move makelonwa dongruok. Kapo ni wach wadhi yie tiyo gi Ruto tok 2027 kosetimonwa gik moko 10 ka. Ma bende achiel kuomgi ne en corruption. Tineno kaka nyo ogore nyaka gi governors mathurgi. Governor Bomet nomaki ka gi lange te matiyo ofis. Ordinarily ni inyalo paro niya ni Ruto jalang'o, wuoyi cha be jalang'o, en koro ni iweye. Tineno ka Ruto wuok oko ne gore gi mibadhi ma nyaka jothurgi timo nade? Imako mondo wadhi kacha. Koro ka kiny otiknwa boxes gi te, to waneno ni wanyalo bedo kode piny mwachak walosi. To en aena gima ibiro wuo kata ni wakawo atamalo 50 mar sirkande, wan bende en bende odong' gi atamalo 50 nikech wan wang'eny to wan e Kenya mangima. To oganda Luo ema osebedo ka lead jowegi. ODM nawacho ni kuonde mang'eny, en e Coast, en Turkana, en Masai land, en wherever. But iyudo ka gibiro ma gipondo e tok Luo ka, miwe nyaka ni jo Coast ka gin mana joluo kende, iwe ni jo Turkana ka no lose identity gi, koro gin jaluo ni ma gipondo e toke. Nikech rwadhwa ema nyo omake. To kama nyo rwadhwa omako ni, ema koro Oburu Odinga, party leader marwa, ema omako, ma ebe koro dhi kawonwa joka te, to waringo godo kwadhi nyime.